Nairobi kalure gi paro mar chik mar omenda ma higani. Mokuom Rowere ne ochiwore mar chiwo thieth mokwongo ne jogo ma bende ne oyudo hinyruok. Rowerego mane tudore e yor mbui mar X okonyo jogo ma oyudo hinyruok mopogore opogore kendo chiwo ranyisi kaka ginyalo rito hinyruok ma giyudo kapok gichopo e kuonde thieth. Giwacho ni gitimo kamano mondo jowetegi oyud yot e kinde ma ging'anyo. I have mobilized a team of medics, first aiders, nurses, paramedics, EMTs, yes, and they are all together here to assist anybody that will get hurt in the demonstrations. We are treating, but we are trying as much as possible to just offer quick first aid, what we can do, and then we advise on the steps they can do after we've given them basic first aid. Tumesaidia ambao wamekatwa, walioanguka, wameumia miguu, kuna wale walikuwa wamevunjika mifupa, lakini tumeweza kutumia method kadhaa kama stopping the bleed, tumesplint. This has made sure that first aid itawasaidia kuendelea pia na